Od bura Masuna East kendo jatend kweth manok od bura Junet Mohamed koro obiwoseo ewi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ni ema ne okelo digni mar Mosindorela Amolo Odinga yudo loch e yiero mokalo. Junet okoni jatend piny machon Uhuru Kenyatta bende ne orem seto ombulu ne Raila Odinga e gwenge mag Masawa ma piny Kenya. Magitimore ka jad bura mar kaunti ma Kisumu Ruth Odinga bende lero ni onge pogruok e familia mar joka Jaramogi kakilieko kod jok moko ni geto pogo familiano. Kaoloso kod tong wang jowi mar Citizen TV Otieno Manyoro, jaod bura Masuna East kendo jatend kweth manok od bura Junet Mohamed ukichore gi chien kendo dum kucha e kod chilo mane miene ni ne oleny kod $500,000 mane owinjore chula agents mag Azimio. Junet kata kamano wuok tung mosuo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta, owadgi Uhuru Muho Kenyatta, to kod Patrick Mburu moko ni ne owinjore chul agents mag Azimio. Hiyo pesa iko na Uhuru Kenyatta na ndugu yake Muho Kenyatta na mfanyakazi yao anaitwa nani? Patrick Mburu. Yeah. Na mbona hamukupata hiyo pesa? No, it was them who were supposed to give the money. That was the responsibility they took. Wasn't that, what was your role? Yeah, my role was not to pay agents. My role was to campaign for Raila and speak to the people. I was in every rally. Did you see me abusing people? If they had given to me, yes, to which account did they pay me to? You can't carry that kind of money in your hands. Junet mosebedo kayudo seyo ni ne obedo ageng'a ne ji mane konyore kode campaign makelo loch ne Raila Odinga yiero melo 2022. Koni Raila ne orem kaluwore ni jo Kenya ne oko luto ne ombulu. Ahinya to Masawa mar Kenya mokoni Uhuru ne oko tero Raila seto ombulu. Gino madeo miyo Raila yudo ombulu mohingo $1.5 kata kamano. Ruto noyombe yiero go gi ombulu $7,176,141 ma en atamalo 50.49. Raila to noyudo $6,942,930 maduto en atamalo 48.85. Kaduol matayo yiero pacho ka IBC noyango ni pogruok e kind Ruto kod Raila nen manombulu 233,211. If they had voted even 500,000 more people with your name, today Baba will have died as a president. And his friend, the former president, did not take him to that area. Yeah. To tell the people that this is a good man. He was campaigning for him from his seat of power. Magiti mureka jaod bura mar county ma Kisumu Ruth Odinga mane loso kod Ramogi TV chiwo ler ni onge pogruok ma ilieko e chama mar ODM kopogore kod demokrasia ma kinde ka kinde Raila ne otego e kind jokanyo. Ruth oyango ni Dr. Oburu Oginga e ogai mar ODM kendo ni kod lony mar gudo wi jokanyo kanyakla. Isiro telo mar Dr. Oburu Oginga koso? Ana siro tendo Oburu. Dr. Oburu Oginga mokwongo tende no ok en mano dwaro. Tende no kete. To ka no kete, Dr. Oburu Oginga en mature enough ma en kama entieno en ma onyalo mako wiwa mondo oriwa. Nitiere role ma daktari play kanyo maduong' malich. Niwach ka onge ng'ama machua man gi that kind of sobriety to gini disambaratika niwach ni wan jotelo monego bed ni siro daktari. Wan mwakete mbele kar mondo wageng'e wati tich monego wati wadhi wakwe piny walos gimoro amora waketo daktari gi koko. Ruth okone jomoko temo pogo familia mar Jok Oginga ni eka gikel pogruok e chama mar ODM. Jatelono olero ni onge pogruok e kendo kaka familia mar Jaramogi gibiro bedo piny kendo gilalre. Wan kaka Jok Odinga wan joma riwrega to kendo pod wadhi bedo gi riwruok. To kane nyathi wany matin aluongo nyaka wuor bende owuok modhi to dhi oloso. Ing'e ni en ng'ama tin bende to bende odhi to dhi owacho kata mobedo gi joge no en nyathi ma bedroom ma kibira minjono obo dongo e kibira kanyo e tie babagi. To moro be matin ogwenyore ne mar uncle ne moro ni gimoro wuokie maneno ka gima nyalo bedo ni noloso magine ne bat nyathicha bende obiro mowacho pacho. Ng'e ni wan kaka wan Jok Odinga kata mana nyathino ng'eny ne odongo e tie baba ne moburu mobe oserite moka pando wuok godo ni wuok ni odwagore gi uncle ne kaka jomoko temo wacho cha. Walter Nyambaga, Ramogi TV.